To maduong' moloyo, ni William Samoei Ruto kosechamo muma to biro e piny Luo, okelo ne joluo gima osebedo ka onge e thurwa miluongo ni political goodwill. Mowacho ne joluo ni jodalawa ayie tiyo kodu, donjuru e sirikanda mondo wachor godo dongruok. Aparo ni ma gima duong' motimore e piny Luo kabisa. Omiyo nyaka bedie jok moyie kore kendo moyie lawo wach president no mondo one ni wach president olokore gimoro. Anyalo nyisi, awinjo ka jomoko penjo ni to wan to wasetimo ang'o e piny Luo. Ambrose Weda nyisi ni bedo ne machiegni gi president, gi president omiyo yo ochopo kamoro. An kaka Ogindo, nabedo mijumbe mar Rangwe. Bedo na mijumbe mar Rangwe okelo paw ndege Kabunde. Bedo na mijumbe mar Rangwe okelo Mbita Bridge. Bedo na mijumbe mar Rangwe omiyo kawuono wan gi University Homa Bay. Omiyo ok wan joma wuoyo awuoya. Wan joma ong'eyo ni kibedo machiegni gi sirikal to nitie wach miloso mati maloko ngima oganda. Nyaka sani bende ubiro bedo kunyisowa kata mana nyaka sani dongruok mage ma bende koro uchwalo ma samoro ose